Timarod bura mamalo mauchung neng'eyo kaka omenda mag NGCDF itiyogo okone piny owacho owinjore oriwre mapiyo kata orure mapiyo mar chwalo omenda ne agulu no mondo mi okony e tieko chenro mag dongruok ma okwamo nikech onge mar omenda. Komiti no notimo limbe awendo e kaonti wa Migori kama ne gidhi rango kaka dongruok e bwo aguch CDF dhi nyime. Jafwambo moro wa Migori Juma noluwo wachno kendo omiyo walerno yo machal kod ma. Bang' timo limbe kach bond mauru di chieng' manyoro, kamit ni maul bond mang'iyo kaka omenda mar CDF koro osebed ka itiyo godo ka otenli ko jakom margi Musa Sirma menjor bura Maelda Maravin ne otimo limbe e kach burano mawendo. Moko kuom chenrogo mag dongruok mane gilimo en ma oting'o kar tiegruok mar jochiw thieth ma ong'ere kaka Wendo Medical Training College mabende oger kod omendano mar CDF mar $55,000,000. Kamiti ne owacho ni gimor kod yo ma omenda mar CDF osetigo e kach bond ma wendo kabende gikwayo piny owacho mondo ne ni kar tiegruok mar jochiw thieth ma oger kod omenda mar CDF kod yudo gige madwarore mondo koro chak tich e yo makare. So much satisfied, especially on the implementation of the KMTC which is here. We would only urge the KMTC management at the national level to be able to support this institution which is so dear and important to the people of Awendo. And to thank the county government of Migori for seconding their staff to come and help us start by lecturing the students that have already been admitted here. KMTC board, they need to help us now by deploying enough lecturers to come and enable us fully utilize this facility. Kamiti ni komachelo ni yuak ni leo mar omenda mar CDF ka ukum piny owacho malo koro sithiro chenro mag dongruok. The national government is not giving us money in good time. We are expecting we should have been given the final amount of money as of now. But we are now only at between 30 and 40% of what we are expected to do. We have only been given money which we have only used in terms of bursary. We have stall projects but not a very big percentage. I think it cannot be more than 15%. We make sure that they fund the stall projects before they start new projects. That is our policy at the board, at the approval level, that we make sure that the stall projects are finished. Kaka yo mar neno ni omenda mar CDF omedo kelo ber ne oganda. Kamiti ni wacho ni gidhi keto lokruok e chike mata omenda mar CDF mondo koro ti kode e yore kaka mano mar chiwo chiemo ne nyithindo skunde kaachiel kod rito alwora. And we are going to do some amendments which will involve creating a small section of our fund for environmental purposes. We are also going to do a certain 3% for the ICT hubs, and therefore these are the milestones which CDF will be bringing to this country in a transformative way. Kamiti ni mapod dhi nyime kod limo chenro mag dongruok ma oger kod omendano mar CDF e kaunti ni ma Migori ne oseng'e dhi neno ni omenda mar CDF otige yono makare mondo kel lokruok e kind oganda. Juma, Ramogi TV, Migori. Kwa mga jonga teri nyaka